Komachielo ni jatend migawo mochung' ne teko kaachiel kod modhi e pacho kaendi James Opiyo Wandayi koro singo ne oganda Jo-Kenya ni modhi nitiere moromo e pacho kaendi kendo kik koro gibedi kod luoro moro amora. Ka otwak kod jofwambo odiochieng' ma kawuono, Wandayi mak mana ni owacho ni nitiere weg ohala moko kata jo ohala ma koro gie kinde niendi pando modhi kendo kungo mar mondo mi koro ne ni modhi nok e pacho kaendi kaluwore kod lweny madhi nyime e kind piny Amerika kaachiel bende kod pinje eko mag Jo-Arabu. Oyango kanyendo ni manende makoro gitimo e nondo mar mondo mi jo ohala ma kamago eko koro ne ni modhi oluorore kata oganda yudo modhi ma gibiro bang' maling'ling' yango ni nitiere modhi moko ma bende koro gisani itamo oganda mar mondo mi kik go mathoth. What is critical is that Kenyans must rest assured that they will continue to enjoy uninterrupted supply of petroleum products. The only warning, as I conclude, again, I have to direct to unscrupulous business persons. You know, there's this tendency of people taking advantage of a crisis to try to cash on a crisis. The government of Kenya will not allow you to do that. If you are thinking that you can use this crisis to first and foremost create some artificial shortage of petroleum products with a view to maximizing profits, then you are mistaken, regardless of who you are in the supply chain. We have got adequate systems and mechanisms in place to allow us, or enable us as a government to deal with every situation. At the same time, I must also discourage Kenyans not to engage in any mode of panic buying. It's unnecessary because, as I've said, we have got enough stocks in the country. And the government of Kenya's primary responsibility is to ensure that we have got enough stocks now, tomorrow, and into the future.